Odiochieng' machielo nyakora mogi tich ariyo dwe ndalo 10 2020 kod adek arwakini machiegni mar yudo weche manyien. Weche manyien mag duol e RAMOGI TV. Parni mana sula mokwongo ma wakilni weche manyien. Sula mar ariyo jafombo marwa Trevor Umbija nitie kage twak to mane duol. Wan gi weche mathoth mo ikuni weche manyien nyakora mogi mokwongo thund weche. Chenro mar nono penj maduong' mar klas 12 KCSE madhi nyime e skul ma St Francis Mang'u oyudo rochruok bang' jonon penj bago ng'anyo ka gibandho chudo. Wan kaka jopiny wanyalo gombo mondo bi olimwa kabisa mondo wabende wabedie gi yuto. Ikruok dhi nyime Siaya ne limbe mar jatend Kenya William Ruto e giko dirani. Oganda jo Kenya koro penjore gima kelo nek ma kinde ka kinde e gwenge ma Kisii. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba par ni nyalo tuduri kodwa e nambari 36000 kata e Facebook mar RAMOGI TV, RAMOGI TV Kenya, YouTube kachel kod Twitter handle marwa en @RAMOGI TV KE. Bende nyalo luwo Twitter handle mara wuon @GeorgeBati_. Kuom thuolo ni duto te jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo, nyinga en George Bati. Machiegni luoro nitie ni duoko mar penj maduong' mar klas 12 KCSE nyalo deko kapok owuok. Ma en bang' chenro mar nono penj maduong' mar klas 12 mane dhi nyime skud sekondar mar nyiri ma St Francis Mang'u bedo gi ng'ikruok kendo chuno mondo lor sikudno lep ka jonon penj bende oriembi. Obila mane okwore sikudno ne omiyo ong'iyo malong'o jopuonj maromo 1,000 ma yande dhi nyime kod nono penjno kendo nyisogi ni mondo giwuogi ei dakika 30 ka jopuonjgo noriko nono penj mar CRE. Jofombo bende mane oriko chopo kanyo mondo nyis kaka weche ne chalo. Ne obila go wuogo tung' mosuo. Jopuonj oseyo jotendgi kuom ketogi gi tenda goko. Temo mar jatend duol mar penj e pacho Kanek David Njegere kelo kwe ne ogore Luanda. Kata obedo ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kaachiel kod jatend duol mandiko jopuonj TSC Nancy Macharia ne obedo kod romo e sikunno mar yango kaka inyalo kony wachno. Luoro nitie ni chungo nono penj dhi chocho chenro mag golo duoko mar penj maduong' mar klas 12 KCSE mane igeno ni nyalo wuok e dweni. Kora mogi kaporo ne mago motendre gi weche mag somo ni thoth sikunde mag primar mag piny owacho yangore ni nyaka sani pod onge kod ikruok madwarore ne donjo mar jopuonjre mag grade mar 6 ma oketie junior secondar ma ok opogore koda ka jonyuol man kod jopuonjregi ma bende ywak ni gikia kama gidhi chomo. Judith Omondi nolosonwa ripodni kendo onyiso kaka ikruok e sikunde chalo gi thuoloni. Ndalo dong' mana 20 to jopuonjre mag junior secondary chako sombgi ayanga e grade mar 7. Penjo en ni bende skunde mag piny owacho oseketo ikruok makare mar chwalo somo makamane nyithindogi. Odiochieng' ma kawuono watimo limbe nyaka e skul primar ma Olympic mantie kar chung' od bura ma Kibra mondo mi wane ni to ikruok ma nyaka sani giseketo gin mage. Ma en achiel kuom skunde ma owinjoruok jopuonjre mag junior secondary. Jopuonjre ma owinjo tim somo ma ok tin ne 13 kuma oriwo kodaka mag lwedo, mag nonro ma itime laboratories, kaachiel kod mago mag kompyuta. E skul ni ma Olympic, gima nitie nyaka sani en klas man nono, ma nyaka sani pod olor dhoge, manyiso ni onge ikruok mathoth ma osetimie iye. Watwa kod jalup japuonj maduong' maka, mageno mare nyaka sani, en limbe magigeno koa kuom migawo mar somo. Ne warito gini ginyalo biro kata kawuono, kamano to kata kiny e thuolo ma gibiro no to koro wabro winjo mang'eny nikech kanyo ema koro wabro ng'eyo ni to gin gipango kodwa nang'o to wan bende dwa penjgi ni to kuonde mwareme to gidhi timo nang'o. Ikruok malong'o to onge amanyalo wacho no seket malong'o ma wanyalo wacho ni nitie guidelines mosechiw ni mage madhi tiyo
e transition. Paro nitie mondo mi piny owacho olalre kod jopuonje mag primar ni mar gine magi nyalo bedo geno ne jopuonjre go. Piny owacho nosingo chwalo japuonj achiel e skul ka skul mar junior secondary. En adieri ni japuonj achiel ok nyal puonjo kuonde go te. Areas go ng'eny 12, 13 ng'eny. Kata e primary kama iwacho ni japuonj is a jack of all trade, a master of none. Ogipuonj ga subjects go gite ni japuonj achiel puonjo subjects go te. TSC onego kaw advantage mondo giti gi jopuonj manitie. Nyaka sani gi jumbe 2 kende kata mana ranyisi mar laboratory, workshop kod ute mag kompyuta pod ok onene e skunde mag piny owacho. Wan gi rooms moko pod dhi bedo nono, mago wanyalo timo tiyo godo ka koro iketo chenro maber mar yudo workshop to gi rooms mamoko mwabro dwarore e skul machalo kamano. Ka rooms nitie to gi provide gik madwarore mondo koro room no beda workshop. There was a project mane serikal ni godo mar laptop. Ka dipo ni laptops go nitie to laptops go ti godo e computer. Kata mana jonyuol bende pod nie mudho. Telo ni ji obagni te. Chakre nyathi nyaka janyuol nyaka sirikal. Ng'isi kana ni onego iman siling 1,000. Iikori gi 1,000 nino. Ke ma pok omiyi ni idwa chulo pesa ni idwa ikang'. I fail to understand ni to aseyiero nyaka sikul ma nyathina dhiye. Kasto ichake idwoge irucho gino oko ni koro nyathina dok e sikul manosomecha. Gino inya kendo miya mental torture ma ok ang'eyo ni to adwa dhi chako nang'o. Jatatije bad migawo mochung' ne chano chenro mag somo KICD mano Charles Ong'ondo nokoni buge mag jo grade mar 7 oseikore kendo ibiro chak chwal gi e skunde duto mag piny owacho ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi jopiny e kaunti ma Siaya orwako limbe mar jatend piny William Ruto e kar chung' od bura mar Arieda chieng' Ngeso e kinde nyasi mar rwako jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, moko kuom jotelo ma Kaluo ogolo ywak margi ewi mano ma giwacho ni pok ogwelgi e nyasi makamano. Limbe mare mokwongo e kaunti ma Siaya, jatend piny Dr. William Ruto dhi bedo wendo modhial e nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar tudruok kod lony masani Eliud Owalo. Nyasi no mar duoko erokamano kaluwore kod gwelo mar Eliud Owalo kaka jatend migawo e piny owacho mar Kenya Kwanza dhi timore e gwenge mag Gangu Village e kar chung' od bura mar Arieda chieng' Ngeso. Ikruok mag rwako welo kaka Kongo Apeni kaachiel gi loso siwandha mar welo moyiedhi bende dhi nyime. Matimore kata odoko ni moko kuom jotelo mag oganda Luo to wacho ni pod ok ogwelgi e nyasi makamano. E twak mare kod Ramogi TV, jakom riwruok mar jood bura ma Kaluo Dr. James Nyikal oyango ni gionge kod ler moro amora ewi nyasi makamano, ka bende olero ni onge jatelo ma Kaluo ma osegwel mar yuoro e nyasi no. President orwako gute 2 madongo. Ojatelo mag buche mag siasa kendo jasiasa. Mar 2 orito piny te. Joma noko gochone koda joma nogochone koda kuonde ma buche onge koda kuonde ma buche nitie. Ka koro modhi timo gir sirkal miwacho gi dho kisungu ni state visit, nitie kaka iluongo ji. Kata wan wabunge wabiro nwang'o barupe mogoye muri mar sirkal man gi logo mabiro ni kakoni jatelo dhi kama. Bunge samoro wan nyalo wang'e bunge, samoro county commission nyalo timo nyalo migo. An limbe miwacho ni asenene e gazet, asewinje radio, wabro neno, ok dong' awach sani nyaka winj kore mang'eni odhi kama. Dr. Nyikal omedo wacho ni gin kaka jotelo ma Kaluo gin thuolo mar teno jatend piny e limbe mag gwenge mag Nyanza poni ogwelgi. Ka bura nitie, ka limbe nitie ma dala ng'ato to kogweli, initimo nang'o? Ing'eni nyalo dhi miyud kakomonge. Kido kakomonge tibet kanyi. To kogweli ting'eni komi nitie. To ka en mar sirkal, tibiro yudo koket ni magi kombe wajumbe. Kendo samoro ndik nyaka nyingu. Ming'eni tidhi bet kom. Mar 2, ka en gima ok mar sirkal, ok ing'e weche midhi wachi. Inyalo wach weche moko makoro dwa chuni ni duoki
tiduoko nyim ji to president nitie gi kita jo siasa moko nitie manyalo wacho to an gi kita neno ni okidonje gimoro mamiyo koro inyalo donje lweny bila no. Jotelo makaluo to moloyo mago ma oke kaunti ma Homa Bay ne oyudo seyo kuom okang' margi mar rem e yuoro limbe ma jatend piny e kaunti no e giko higa mokalo. E kinde no, jodak ma Siaya to onyiso mor margi kaluwore kod biro ma jatend piny e gwenge mag Rarieda ka gin kod geno ni biro mare dhi kelo negi ber. Ka rais biro Rarieda, obiro Bondo. Wan gi geno gi yie ni ka rais biro to wabro yudo gimoro koa kuome, kendo wan gi geno ni chenro moselos maber gi jogo matayo biro mare oseiko gigo makare ma wanyalo kwayo mondo kobiro to timnwa kaka oganda. Biro mar ker Rarieda kata Siaya ka endi en gima ber kabisa, kendo wang'eny seche mobiro to wanyalo yudo dongruok gi lokruok mopogore opogore, sana sana yore mag nderni mamoko richo. Wanyalo loso nwa ndara moa Kado kadhi nyaka Bondo, inyalo go lam kuma chodong. Koro wageno mang'eny kwa kuom ker marwa mabiro lemowa. Wan gi rem mag nderni ma pod onego bed ni moko go lam nosewachnwa chon nogo gi lam to wayudo ni podi. Koro kuom mago duto wan biro mare kata kubiro to waduoko ne mana erokamano gimokelo nono mago duto ang'en gik mwawacho kata ma jok mo otelo manyose iko ang'en biro nyise gik ma wakwayo. Gin kod kwayo mondo jatend piny okonygi e kongo apeyni mayudore e kaunti no kaka yo mar bero weche mag wuoth kaachiel gohala. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto singo mar bero ngima apisas mag obila, miyogi okumba mar thieth kaachiel kod miyogi udi manyangafu. Jatend piny owacho magi e kinde nyasi mar sidho apisas mag obila 200 e kar tiegruok maduong' mar obila ma Kiganjo e kaunti ma Nyeri. Jatend piny bende omedo nyonore ni apisas mag obila ok onego donjre weche mag siasa. Bende ogolo chik mondo apisas mag obila omi uniform magi mag tich maonge chudo moro amora tok tieko tiegruok. Mwendo wa kasi, mikono mbele na nyuma, kifua mbele. I congratulate the new officers before me who have demonstrated their mettle over a rigorous 9-month-long training experience. In connection with the welfare and conditions of service, we have prioritized the provision of spacious, comfortable, safe, secure, and affordable housing for police officers in our affordable housing plan. You will now proudly wear the uniform which confers upon you a duty to always dignify it as a badge of honor and symbol of your identity as patriotic, selfless servants, protectors, and trusted emblem of authority. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV odhiambo ma kawuono weche manyien mag duol odiochieng' mar tich ariyo. Weche manyien pod wan godo mathoth ahinya mwaikoni kendo mawadhi medo keloni e weche manyien mag duol otieno ni ka geno mara ni in bende ikete Ramogi TV kendo yiero Ramogi TV e kind televisen mamoko ma pacho ka poch gi paka kuom yie mondo mi riwri kodwa e odhiambo ni. Jared Nyakie wacho ni winji malong'o jowa nyaka rwak jatend piny kabiro mana paro ni kotende gi wach ma limbe mare gwenge mar Rarieda gi kodirani. Hello ni Jojo ma wuok Obwanda Kaganda mogi lere sepwap kendo habari donjo e yo manyangafu poch gi pak erokamano ahinya George Juma. Josia Awiti kuwuok Osure Kanyamwa ber Ramogi ber kendo ler ndi winjo wanyaka hospital Mandhewa erokamano. Jo arita kwe ma Kisii owinjore omany joocho mondo olomb jo Kisii. Jopiny winjo marach maluongo ni Robert kawuok Kanyamkago East. Okay. Erokamano Robert. Dan Mbawi Jaseme Ngere winjo makare kendo sirikal ochul jopuonj mano penj pesa mano wach mowacho kar kae ndiero kama na inya. Fred Nyakwa kaka wuok Abimbo Sakwa winjo Ramogi TV kendo unene maler umora kaka utayo chenro kendo gi weche manyien. Wacho ni Amos ne Junior Bravin
Kachiel kod Milton. Okay, magapani yogo mabendo gene chunye nyako Ramogi. Wadhi ane yweyo ka wadugo pod wan gima thoth ahinya weche wa manyien mag iluongo ni duol. Kaponi kosi nitie kaka ini nyalo resri kawuono to ini biod lamo man machiegni gi got. Ango? Kabira nabiro kae kaka thapki. Eka mondo anayuda diera te mar kosi. An kodi kai. Raundi ya tindi kotikara botaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embonke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Kozimba da gedi ya kuchi. Karo masachi hoteli yeye. Na erarochi. Mbogo tabu atire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njuta takitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. You covered. Gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja kone jok matemo rwako siasa e kinde gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni gitemo mana manyo yore mag nyayo timbe mag achudhe marocho dongruok e kaunti ma Nairobi. Sakaja ukoni oketo maino e tieko olethe ma oseyangore kata moyangore kaka cartels matemo manyo kaka ginyalo rocho ng'iyo e kinde kod Rigathi Gachagua kaka yor medo dhi nyime kod mibadhi e kaunti ma Nairobi. No, mimi sina vita na Mheshimiwa Rais Rigathi Gachagua. Mimi namheshimu. Yeye ni mzee kwangu, tena kisiasa is at a higher position in terms of the party. Kuna vile serikali ya kitaifa ina relate pia na serikali ya counties. Ndio. Na hivyo ndio inafaa ikue. Labda kuna mahali tu, na mimi siwezi ongea zaidi juu ya mdosi wangu. Labda kuna mahali tu labda hatukusikizana ama kuna mambo yako yanaenda mzuri, na ingekuwa ni vizuri kukaa na sio kwenda hadharani. Kukaa na kusema hapa, because there will always be something. Nairobi will always have a special relationship with the national government. Kawuok e kaunti ma Nairobi nyakwara mogang'e mago motendege siasa mapachoka. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom temo donjore gi bede migepe mopogore opogore mag piny owacho e chwalo ajenda maggi mag siasa. Kioni lieko ni moko kuom apisas mag piny owacho e bad migawo mar obila osechunge tich e wi chich ni ne gisiro lwedo kweth mar Azimio la Umoja e kinde yiero maduong' mokalo. And we want to remind the current government that the public servants today are expected to serve the government of the day, the UDA government. Those public servants who are serving the government of the day, then the Jubilee government. To punish them today is to tell the others that they should not also be serving UDA government, because come the next government, they will be punished for having served it. Gachagua has also said that he is going to go for the cartels, so-called cartels, of the people who work with the Jubilee government.
That vindictive approach is really the perpetuation or perfection of a political agenda. If it is a real criminal thing, then they should allow the institutions or the agencies that have been set in the Constitution to perform their work. Anything else is weaponizing the same agencies, is actually perfecting the capture, the state capture that they seem to have had a lecture on. And these are issues that will certainly make this government very unpopular. Bura mar kwepo chulo suru maromo siling bilionario nuktario matudo jakom duol mauchungne tudruok CK Mary Wambui kod nyare Purity Njoki owit oko. Bura mane omako gi ringo e kind higa 2014 nyaka 2016 mabiro tokano gai mar jomin buche DPP. Kwayo mar wito oko bura makamano kaluwore gi kidieny 204 mag chike mapachoka mawacho ni doho nyaka yudi yore motegno e mise mag bura eka ginyalo wito oko bura mora mora. Okinde mabendo chungne mochunge lo Wambui kod nyare otingo Nelson Havi kod Adrian Kamodho do bende okoni bura no osekelo achiedh nade e ngima Mary Wambui. Yes. Withdrawal is but before that, the IO was. Bang' piny owacho chako chenro mar chwalo omenda mag siro jok ma ikgi oseniang' kod ji ma ong'aw e kind oganda e bwo chenro mar Inua Jamii, chenro mar lodho pesa e bengi pod dhi nyime bede bengi mopogore opogore thurka. Kata kamano ywak to pod nitie e kind moko kuom jogo ma yudo sir makamano. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne oluwo ndach wach mar yudo pesa ni kendo koro miyowa lipodni. Chenro manyo piny owacho chako mar chwalo omenda ne jodongo kod ji mamoko mang'aw e kaka yor jolong ngima kaluwore kod pek mar uchumi. E piny Uru e kendo jodongo pie laini marabora ka moko to riere lo ka rito mondo giyud omenda ma chunygi osebedo ka geto kuom thuolo mar dweche 4. Jodongo nindo ma diero kidhi Equity kata jodongo ndo ma piny diero. Koro gikel gine constituency level mondo constituency ka constituency okawe. Ng'ama nigi sida ema nyalo biro ka. Nikech ka ji obedo ka jomoko nyalo hinyore kaluwore gi kaka giti mar jodongo. Moko kuom jodongo mane oloso kod Ramogi TV e yor apanda kendo mane ok oyie loso yamo e kaluwore kod arita kwe margi olero ni moko kuom go yudo ilo bang' lodho omenda magi e kasani moko bende yweyo wigi e boma. Sisi tunajua tumizoea tukija hapa tunatoa kadi yako na kitambulisho chako unapewa pesa unaenda. Lakini leo tunaambiwa kuwa network mpaka imefikia inaelekea saa 9 na kitu. Kama unapata 200 zinapunguka. Lakini saa ingine nakaa sana hata inasaulika kama saa hii. Kimekuja bila tikiti tijua tena kadi lakini saa hii hatuna hata tikiti wa kuruja hakuna. E kata kamano luoro mantiere ni olethe moko mosebedo ka geto gi kinde mag yudo chudo makamano osechiewo e kendo itgi ne oko ka gimanyo e kaka de gi lut lith lwetgi ofuke jodongo mose yuto. To yo michule godo emwa aneno ni ok ber. Nikech ibo yudo ka jaduong' wuotho atwa malach. To say ni ng'ato nyalo wa kaka Homabay ka, ng'ato nyalo wa all the way from Kwabwai nobiro manyo pesa Homabay. Iyudo ka jaduong' ni ochandore kabisa mondo miyo gik Homabay ka. Maseche moko kata ka owuok nodok to biro dok ka silinge no. Moko kuom jodongo to koni omenda no poko chopo negi kendo pod girito e kata kamano chal ni jowetegi osechako chiemo gojiko e kage jiwo piny owacho mondo nywand nyaka jok man kod ng'ol e chenro no. Tai nego gikore lwedo gi par gi yawe nyaka ne jomo ng'ol be jo amo ng'ol sandore nitie jomo ng'ol mok nyal to kapo ni okele ne jodongo gi mond kiliete to kele ne jomo ng'ol be. E dwach gi bende en ni pod gigwanyo piny owacho mondo yuchut negi pesa no nyaka siling 4,000. Twaomba serikali kama kuna uwezekano hii pesa iongezeke na at least tupate kila baada ya mwezi mmoja. Kwa sababu inapokaa muda wa miezi 2-3 inakoroga kama sisi wananchi watu na safa kweli. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyako Ramogi, bende isewinjo humb masin ma igo mbaka ne nyalo tim godo nonro mar yango gund nyathi, gino ma dho ngere to dendo ni DNA.
Ripot ma osekere mbui tinende ni lero ni kit masin makamano koro nitie ma nengo ne ogonyore kendo ma japiny nyalo tiyo godo mane pacho kopogore kod kinde mokalo mane chuno mondo ng'ato dhi otim chenro ni e nengo mapek mokalo. To bende en adier ni masin makamano nie pacho ka. To jopiny to nigi paro mane ewi masin ni. Jafwambo marwa Simfrus Okinda kolonwa wachno. Tok wach wuok ni masin moro wuok manyasani manyalo ti godo e yo mayot kendo nengo moyueyo mar fwenyo gund nyathi kata DNA. Thoth oganda nonure mbui mag tudruok ka gigolo pachgi ewi lony manyasani no ka kwan joma kwede kod joma sire ne dwarom. Joma kwede wacho ni onyalo biro ketho udi, ka joma sire to wacho ni adiera ber kata lit. Gini owinjo weya malo kuma ne nitie cha mondo mi kata ka ng'ato dwani oti kode to nyako sacrifice, lakini kokete bei matin to joma ng'eny dhi bedo wasumbni, mondo mang'eny dhi bedo maonge chuo. Ber ka otim DNA ma kata ka ng'ato wacho ni mane wuon nyathi to ong'ere ni mane wuon nyathi. Thoth oganda kata kamano wacho ni berne gi rachne romre. Kitu ya kwanza ni reachable. For example, mzazi kama mzazi atajua kama hao watoto ni wangu au watoto si wangu. Kitu ya kwanza, lakini pia inaweza leta shida katika familia. Kitu ya kwanza ni familia imekuwa inaishi vizuri, si ndio? Na ikiishi vizuri kitu kije itaanza kuleta vita katika familia. Kwa hivyo mimi naona ikuje isikuje. To benadier ni masini ni itiyo godo e timo nonro mar DNA e ot. Dennis Miskela en laktar. Na gima chalo mana kitamba moro kata pamba moro minyalo choko godo law kata kodhi moro minyalo choko godo sample kum ng'amidwa pim. Ok en machine mikao to choka remo kama kagipimo kata HIV cha to tango ni result hapana. Bende Miskela lero chike matayo chenro mar timo DNA ma ochuno nyaka lugi jogo madwaro ng'eyo nondgi. Ogina hiyo ni nyesili 800 900 kese kao kitambano kata pambano michoko godo kata law kata thinyo kata lach mitinge to nyaka itinge itere e laboratory kata afis kata hospital moyie ni timo test no. Kodi kao gino tidhi godo e lab kata kar pim to ntie form ma sign kata iketo koki to nyawaducha be nyaka ket koke permission mar consent kata thuolo nyaka jonyuol ariyogi bedgo. Pimo no inyalo time private laboratory kata mag piny owacho ma ang'eyo ni luongo pesa mang'eyo mathin mogik en 15,000. Kopogore gi ng'eyo wuon nyathi hie, nonro mar DNA bende itimo e nono weche mag njore. Kata sikino kata ka jomoko okwanyo ringre ng'ato kotho to ji kia ni ong'ama chal nade, DNA go ikawo ipimo. Kata mana DCI timo kata ka ng'ato obambi nyako obambi to jangi ng'ama no bambi idhi ti collect sample kuom miyo mo oido tabuni tidhi tipimo tinge ni ng'ani no ng'ama kama. Gie sani piny owacho ma pachoka pok opwodho mondo masindni odonji e pachoka. Ne jo Kenya koro wamire mana kinde mar ng'eyo kaka lony manyasani ni biro kelo lokruok e sekta mar thieth ahinya e ng'eyo nond oganda. Ne Ramogi TV nyinga Simfrus Okinda. Ramogi County ma Kisii osebedo ka tumo it jo Kenya gi ripode mawuok kono mag monj kod nek ma piny maru. Oganda pod medo penjore gima dibed ni kelo lwenje makama kendo nek ma osekelo buok ne oganda. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno miyo sigana makende ewi midhiero mag nek matimore Kisii. Ma en Kiobegi e gwenge ma Nyamache, kaunti ma Kisii. En ywak e dala mar Nelson Momanyi Ontita, jago ma nyaka sani nitie tesendo bila kaluwore kod nek mag nyithinde ariyo manyiri. Achiel jahiga 4, kama chielo to en jadweche 10. Wuon nyithindogo nonegogi kowacho ni jin ema nomake ma ochuo timo timno. Kama nopok otimore, nyathi ma jahiga 3 bende pod nonro mare dhi mbele. Toka anti mare ka achiel kod nyathine ne omaki kaluwore kod tudruok mar lodho wang' Baby Sagini e gweng' ma Marani. Wach ma pod obila bende dhi nyime kod luwo. Piny manoru nyoro bende jaduong' moro e gwenge ma Bonchari Suneka e kaunti ma Kisii bende otong'o wuode ma jahiga 31 kendo chuoye kod pala dinuoya ma ochwe onege. Bang'e ne oringo nyaka tesendo bila mogolo pot tok nek mar wuode no. Gin weche ma osemiyo jo Kenya buok kendo pod ok ging'eyo gino matimore Kisii.
Obino Nyambane en jatelo mochung'ne chike kod timbe jodhot ma Bagusi. Onyiso walit mare chunye kaluwore kod timbe mag nek mamedore Kisii. Tunatembea na kila mtu anauliza swali, na nyinyi watu ni nini nafanyika hapo kwenu? Hapa kwetu Nyanchwa mwanamke amekata viungo vya mwanaume akitumia meno yake. Haijawahi sikika. Watu wetu chuzi mtoto ameng'olewa macho Sagini. Haijapoa. Juzi Nyamira mwalimu ameuawa, amewekwa kwa gunia. Haijapoa. Juzi wazee wameuawa ati ni wachawi. Haijapoa. Hapo mashamba tunapigana, watu wamejaa kwa moja. Ni nini mbaya? Obino leronwa kaka weche mag lope kelo ywaruok maduong' kendo chakruok mag ywaruok ewi lope. Land traditionally belonged to the community. From the community it belonged to the father. From the father it belonged to the sons. And there is a way it was well structured so that it didn't have problems. But as population has grown, you find that mzee alikuwa na many wives. And if there are about 5 wives, it was his prerogative to know how to divide the land. Recho Otundo, ma en surveyor mar Kisii, wacho kaka jogo mong'ere kaka fake surveyors kod moko kuom jotije mantie migawo mag law omedo jiwo weche nek matenore kod lope Kisii. Shamba ya Kisii iko na dhamana kabisa kwa sababu iko na udongo mzuri, iko na topography mzuri, tena with a lot of rainfall. Ndio sababu ukiona hata shamba ikiuzwa, unaona wanauza mpaka river riparian, wanauza mpaka barabara, road reserve. Hii inakuwa saa zingine accelerated na hawa tunaita quack surveyors. Ne wakawo thuolo marwa mar wendo apis jatelo mochung'ne lope Kisii Steve Mokaya. Oleronwa ni kata en ngima ne osebuogi kinde mathoth kaluwore kod weche mag lope. Blackmail. My life was threatened simply because I was trying to put some order in this office. I don't know if it's the nature of human being, but there's a lot of shortcuts which the people from this region, not all of them, some people who want shortcuts, don't want to follow the procedures, end up getting fake documents. Mokaya lero kaka ywaruok mar laro kiyawo mag law bende miyo ji negore kendo jomoko ni kod rem e hospitende mopogore opogore. Small divisions of land have been brought to my desk for registration. And legally, we don't have a statute which governs us on which size of piece of land you are supposed to register. You find in Kisii 0.02, which is roughly around 40 by 50 or 60 by 20 being registered, simply because we don't have a regulation which actually guides us properly on which size of land is supposed to be registered. It's a awakening call to the community. We must administer lands when we are alive to the people, the relevant people who are related to the family members, so that we don't have these things after one has passed away. You didn't handle properly paperwork of your land, therefore it ends up in court. Kaluwore kod nek makamago mitudo kod lope, miyo moro mabende wuok kama iluongo ni Jogoe boma ma Kisii, ringre mare pod okan e kar kano ringre ma hospital ma Kisii kuom higni 6. Miyo no ma iluongo ni Catherine Sarange bende ne oyudi ka ong'ad ng'ute gi ji ma ok ong'ere kendo wit ringre ne e cho kaluwore kod weche mag law. En achiel kuom ringre buora ma nyaka sani okwamo e mochari ma Kisii ka ok nyal ikgi nikech cases mag law. In the future, we may result into cremation. Though it's not our tradition, it's not our customs, but we don't have space. Ka nyaka sani riwruok mag okinde e Nyanza ma milambo mano LSK West Kenya branch bende ogolo duondgi kaluwore kod kaka weche chalo Kisii. We are communicating to the community in a way to argue that
As the Law Society of Kenya Southwest Branch, we are ready to support the victims in all ways possible. We will, or we have already begun to provide legal aid. 92 murder cases cannot be handled by one judge. That is a very big number. Moko kuom jopiny bende sani ywak ne ute fwambo kuom medo nyiso gigo matimore piny maru, ka giwacho ni nyalo medo miyo jonjore mijingo mar nenore e TV pile ka pile. Hizo vitu kwa kibinafsi kama zingepatiwa media coverage, it might not be giving those people a morale ama kupatia moyo kwa kwenda kufanya hizo dhambi ama vitu mbaya kama hivyo. And kwa sababu unajua saa zingine kuna watu wengine wanataka kupatikana kwa news kwa njia zozote. Now with what happened to me, inamaanisha there is a problem that we are not solving. Tumekuwa tukiongea, but it means the mental health department ambayo ni ya muhimu sana, ni kama tumeisahau kidogo. Kaluwore kod nek makinde ka kinde mamedo mana jiwore e kaunti ni Makisi, jodak ma kaunti ni medo ywak ne serikal mondo tim kar maginyalo mondo gilos weche lope mamedo kelo fwere kinde ka kinde, mopogore kod chiwo hocho makende ne familia mopogore opogore magwandore kinde ka kinde. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kauthuolo makende mar back to school gi January ni mondo yud gige somo mantie offer e nengo moyueyo, kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong', kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke, kata ywa tole namba mar 0800721295 mondo itim oda mari. Parni wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora. Kopia, maisha rahisi. Shabaiki's Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8 ball, shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Machiegni koro donjo weche mag tuke kaluwore kod midhiero masani kwa tim mar adhula mar Trans Nzoia Falcons. Telo mar timno ndiko na FKF ka gidwaro ni mondo migi yweyo mar dwe achiel mondo gilos weche ma osebedo ka kelo achiedh nade kambino. Odiechieng' ma nyoro johera mag klab no nyoriembo jotelo mage e romo man oluongi mondo gilos achiedh nade mokwakogi. Magikone to gavana ma Trans Nzoia George Natembeya nodoko wacho ni obiro neno kaka oreso tim makamano. Jotugo mag klab no nyocha ne ogole kargi mar jot mar timno gi thuon tok kanologi e tugo mar lig. Jumapil mabiro ni ochan gi tugo gi Gospel Ladies e tugo mar lig mar mine. Komiti maduong' mar Olympic e pacho kano kotieko chenro ma oyiedhi mar tiego jopuonj mag tuke mopogore opogore e Thurka, ma en motelo ne chak ikruok mar tuke mopogore opogore mag rowere mabiro timore dwe mar 3 e piny mar Ethiopia kod mano dwe mar 4 e piny mar Congo Brazzaville. Tiegruok ma kamano no yawo yanga gi jalop jakeno mar no Kenya John Ogola. Joadhong' machon Niko Koth en achiel kuom jogo manido tiegruok mar bedo japuonj joadhong'. Ni kama ni kitu naanza kwa coach,
ndio niko class hapa na funzo vitu moja mbili ya kupatia mtoto mawaidha vile anaanza pale chini akipanda juu kuja kuwa star, yani kwa hiyo generation nyingine inakuja. Na mafunzo tunapata hapa pia Simba sana ile zetu tu za kawaida. Ni mimi tu ndio nimetana, lakini ni vitu zinakuaga na so the National Olympic Committee after doing much research came up with these youth camps after realizing that sports was evolving and actually some of those sports that we thought our trades Weche manyien kora mogi Trevor no Ramonda Dhiaomne kibrit ketni lum ochok ni osike koro osike machoko gin weche manyien mano wuok gwenge mopogore opogore mondo na yuayi godo machiegni donje twak mar duol koro ka gidwa bedo piny ka koro mach osemokore mondo gichak twak e duol gin ka kod okil Kamaloka. Inyalo paro wer mabende ji poda paro kaka paka ne nyalo mielo disco gin kae kod wakili kata okil Kamaloka Willis mabende biro keto ayanga ni to weche mag siasa piny Kenya chalo nade. Mano duol ma kawuono dhiambo ni ywari machiegni kata bed ni onge gi koti nikech kaka koro chwake ni liet dichwadi mose odi kanyo mane duol. Nyinga ni George Bati jaloko marwa obedo Winnie Adoyo kuom thuolo ni duto warom saa 3 weche manyien mag oimore. Sasa. And for dessert, yeah!